mondo somo be kik ng'ikre mondo koro kwadhi mbele ka be nikech time bomb ikowa e grade 9 madhi chakore next year. Koro wan wadhi bedo gi classes adek ma misplaced environment ma ji some. Joyce, mano been another thing. Japuonj en a basic facility, a learning process. Basic. To nyithindo gi osema. Kiduogo kendo mar ariyo gima basic en environment misome gimiluongo ni classroom. Kato koro infrastructure kaka somo manyasani aneno ka idiyo mana your laptop. Somo manyasani dwaro ni nyithindo gi nitiere gi exposure e IT. Jopuonj manoter e junior secondary school go matin di manigi IT. Jopuonj machon mana nitiere e skundego be pok omi sufficient retooling. Koro magi gin gik ma waneno ka koro pek. To mogik ma koro bende lit mogik ni japuonj wan sani kata primary schools kidhi nitie jok manigi masters gi PhD to giyie ni gidwa konyo kanyo. Be gima Teacher Service Commission osetimo about sombgino be onge recognition. Graduate allowance nyaka chiw. Risk allowance mag jok mapuonjo science be nyaka chiw nikech jopuonje mabedo exposed gi hazardous chemicals to kata gi materials mitiyogo e workshops to kata laboratories. Gigi nigi long term e health mar japuonj. Emomiyo health mar japuonj nyaka ng'i. Koro ng'anyo mwadhiye ni en mani wadwaro sani mondo period kapok wadhi kucho to Teacher Service Commission osewinjore kodwa. Wan kwa winjore kodgi to bende kata mana mau mar ng'anyo ok ibi winjo. Wabiro nyiso jopuonj ni wadhi uti nikech jogi osewinjore kodwa. Mokwongo pesa ni uni dhi chul to mar ariyo ni gik mamoko gi be ing'iyo. Tiwacho kanyo ni jopuonje gi mag JSS nitiere mago maderom 46,000 mane TSC oseyango kata oseyie ni bobed ka imiyo gi barupe. Nyaka sani osemigi kosepodi to 20,000 monego bed ni ndiko gi. Mano koro en koro e wi 46,000 ka. Joyce, gima timore ni deficit sama neno cha sirikal ni donjo e tich. Jopuonj mane onge skunde ne 116,000. The government nowacho ni